Jatend piny Kenya William Ruto omako chung' ni thuolo onge mobiro mbalo godo wang'e ne josiasa ma siko soke. Ruto koni ochimore tir kod tije mag dongruok kendo obiro chopo singo mage e mise mar ochumi. Omedo ni en kod saa kata thuolo moromo kendo jok malieko ni obiro dhi dala opar diriyo. Kijala mane obagi kanisa mar Church of Christ Africa bade mama Kadare boma maduong' ma Nairobi. Kae ma jatend piny William Ruto oko ne kweth Rigathi Gachagua ni ok nombal wang'e kendo dwokore kodgi weche mag siasa to obiro mana timo tije mag dongruok ne jopiny. I am committed, I am determined, I am focused on transforming Kenya. And no amount of intimidation or name calling is going to change my course because I have an assignment to transform Kenya. Odiochieng' manyoro kweth maketo sirikal teste monywando Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa kendo jotelo mamoko nyong'wano jatend piny William Ruto e yor siasa e kendo koni nyaka tere dala kuom rem e chwalo dongruok maromre ne dhoudi. Weche ma jatend piny William Ruto koni ok mone nindo nimar obiro bero ochumi kaka ne osingo. Ruto okoni en kod thuolo moromo e kome mar jatend piny. Tunaelewana jameni? Na niko na muda ya kutosha ya kunyorosha hii maneno. I have enough time mpaka ikae mzuri. Unasikia watu wananipigia makelele, lakini mimi sijali makelele. Mimi I am focused. Mimi I am focused kwa sababu Mungu ndiye amenipatia nafasi ya kuongoza Kenya, si ndio? Na amenipatia assignment ya kutransform this nation, na hiyo assignment I will see it through. Mnanielewa? So wale wa kunipigia makelele, sawa sawa tu mnipigie makelele, tafadhali muelewe I have an assignment. Kuna maneno wanatoa kwa kinywa chao, maneno ambayo hata wewe kuyasikiza yanahuzunisha. Wao wakisema mambo ya one term, sisi tunasema affordable housing. Jatend piny odok ne winjruok mare kod ogai mar ODM Raila Odinga e bwo sirikal mar Manywanda moko ni okelo jo Kenya duto kanyakla. Magi timore ka kweth Kalonzo Musyoka to okoni broad based en mana mar jodonga ich lilo ma ok ket nyime piny Kenya. Mheshimiwa Raila Odinga amekubali ya kwamba tuweke taifa letu la Kenya mbele. Viongozi wengine wengi hawa wakiwemo wabunge hawa wa ndugu zangu, mbali na mipaka ya chama tumekubaliana we must transform this nation. Ruto koni dwaro nitiere mar loko kit ngima oganda jo Kenya e boma to kod alwora mar Kenya. Okoni mano nyalore mana ka jotelo tiyo kanyakla. Tunataka kuweka sewage mpya Nairobi. Tunataka kutengeneza Nairobi River. Tuondoe takataka. Tuondoe maji chafu. Tupange social housing. Vijana wapate ajira. Ndio Nairobi ibadilike na Kenya ibadilike. Sisi Nairobi, jirani yako ndio ndugu yako, si ni kweli? Na sisi hapa Nairobi tunasema hatutaki siasa, ni kazi bila break. Kazi bila. Walter Nyambaga, Ramogi TV.